Kaontis moluoro Nam Lolwe timo ikruok makare matiyo gi thuolo matimo ohala e bwo pinje mag Afrika maonge obadho moro amora mikelo gi weche mag visa. Maeri timore kokalo kuom tiego rowere gi mine e weche mag ohala kod omenda, kendo miyo gi sir mar omenda maromo Sh300 ng'ato ka ng'ato mar neno ni gitiyo gi thuolono e yo makare. Romono noyuore gi jalup jambetre mar piny Ingereza manosingo siro okenge mag medo bero weche mag ohala e kind kaontis moluoro Nam Lolwe to kod pinje mag Afrika, ahinya te kind mine kod rowere. Wan gi yore adek mwa support go SMEs through knowledge capital, social gi financial. Koro gima timo kani en part of social capital ma koro wa tudo ji gi investors gi stakeholders moko ma gin interested e gero businesses kadhi mbele. So in terms of a financial capital, wakonyo gi yudo pesa from banks, wakonyo gi be yudo pesa from investors directly through a process belonging to investor readiness and tiegruok moro ma olos specifically mar supporting businesses mar raising pesa. Event motimoni en mar miyo jobed creative and innovative mondo gimany problems ma ginyalo turn into business kuonde ma gintiere. Koro we look into getting 15 innovators in the region mondo koro Winam Capital kachiel gi partners moko nyalo tero gi e training as acceleration training kasto gibodhi mbele asto wabomiyo gi pesa. We're very, very proud that we also have developed a network of business angels, again through the UK Kenya Tech Hub, and what they're doing is really bringing in an additional way of financing some of these really innovative ideas. So from very, very sort of basic low-level training for youth and for women and for micro firms to these much more sophisticated ways of funding, because we entirely agree that issue of skills development and that issue of access to finance are two of the biggest barriers.